Moko kuom johala e boma ma Kisumu kwano lal kaluwore kod ng'anyo manyoro bang' ka kuonde mag ohala ne omonji e seche mane obila kedo kod jogo makwedo paro mar chik mar omenda. Kar dusruok mar Wineka Salon mayudore e apaya ma Jomo Kenyatta Highway ne omonji ka gik moko duto okwal kod jomaundu. Jotije mag Wineka ne okuyo okinyi ma kawuono seche mane gichopo kargi mar tich kendo luoro omakogi ni tich ma yande gitimo koro dhi rumo nikech lal ma kamano. Komachielo, jodak ma Kisumu bende koro oseyo jatend piny Kenya William Ruto kuom chung' mare e wi ng'anyo manyoro ka bende giwacho ni ok en okang' makare chiwo thuolo mondo jolweny orakre gi jong'anyo. Wathiri gi kabisa. We are almost ging'eny, gin gilawo ji 100 ma mago te jomokoso tich madhi bet ot maonge tich, to mana nikwop demonstration mane osewach ni en e yo mokwe, to jomoko medo gi mibadhi e iye makoro wayudo asara maduong' kama. Kabiro yudo ka gimoro amora nokethore, gik ma gikawo dhi, gik ma gitoyo gitoyo, gimoro amora nodhi, onge gimoro mane wareso piny kaendi. To gimotimore obwogowa, kata wan jotich mane iye ka walal mang'eny nikech dhi chuno ni chakre sani nyaka kadhi mbele tich dhi chung' nikech gik mokwal okwal gik mang'eny ma tich ok nyal dhi mbele, to wahinyore maduong' nikech kae mane wayute. We are expecting to the president to address people ni a kaka nyowacho nodhi wuoyo gi mos adek, onego bed nowuok oko to wacho ni yawa, mosuru kuom gima notimre, aiwinjo ywak jopiny en kama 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 kama. Koro to president en ka gima osetimore, oseneg nyithindwa manodhi, owetewa manodhi mana mondo okony piny, kosenegri nowacho ni koro obiro kelo jolweny mondo omed go jopiny. Koro jolweny mikelo mondo ogo jopiny gi onego bed ni rito jopiny.